Hello His Excellency, nasikia wewe ni president wa Kenya, but mi pia ni resident wa Kenya. Kwani historia curfew tulifaa kuchapa na tear gas kama election. Mr. President, historia COVID-19 inafanya tunatoa tears kama election ya 2017. Mr. President, historia curfew hatujakataa, lakini venye mapolisi wana supply rungu, sivyo pia ndogo wapea food wa supply. Mr. President, curfew hatujakataa, lakini unafaa kuangalia venye tunakuwa treated. Si pia ni residents wa Kenya, venye ni president wa Kenya. Sauti yetu inafaa kusikika venye sauti yako inasikika. Mr. President, MC Desmond Poet. Mana kakiwinje no janeno mar Lolwe TV kawendo makawuon wan godo e studio en ngano mawacho ngero kata spoken word artist gi dhok no mar ngere. Abro miye thuolo mar wacho nu nyinge kachiel kod kuno moae arwakini machiegni. Erokamano. Nyinga en Desmond Akida, but nyingu sani MC Desmond Poet. Mane nyayoda gode platforms te YouTube, Twitter, Instagram, MC Desmond Poet. Yeah. Mana kuwinjo janeno mar Lolwe TV kawendo makawuono wad godo e studio iluongo ni Desmond Akida kata gi nyinge mong'ere godo ne jogo mawinjo oko kanyo iluongo ni MC Desmond Poet. Ka an makelo ni chenro ni iluongo ni Paulino Yudo arwakini machiegni twak rowere. Desmond, mana kakiwacho no, mana kakiwero wer mamit no. Inyalo nyiso wane ng'ano ma samoro ok elewa gino miwacho ama gino mitimo ni spoken word poetry en ang'o? Spoken word poetry en gimoro mitimo gi dhok, en gimoro miwacho, yani en kaka wer lakini kore ni wache mondo miyo gigne ji mang'eny. Ji mang'eny pod kia spoken word poetry gin Kisumu ka spoken word poko dhi mafine kaka Eldoret na Nakuru gini. Lakini en gimoro maber sana. Chal mana ka wer en mani koro en iwache gi dhok. Wer tieni wero ni chwachwa. En kaka ifwenyo ne boma ma Kisumu ka spoken word poetry poko donjo ne ji mang'eny kipimo gi bombe mamoko ma bende itajo. Okay, spoken word poetry poko donjo Kisumu kama nkech last year no organize poetic fiesta. Yeah. Ne turn out ne thin sana kinyo giga kama no se organize Eldoret kata Kakamega. Turn out ne ng'eny lakini Kisumu tin. Jiongyo mana ka organize party after party lakini kigeto spoken word. Koro gishangani mano to mane kendo koro tek mondo migibi mang'eny. Inyalo wacho ni Kisumu ka un artist adi ka king'iyo maber? Mag spoken word. Yeah. One artist anyacho ni wana beach mafine mong'ere. An kama kawa MC Desmond Poet. Ntie moro mabiluongo ni Geto Ambassador. Yeah. Ntie manyako miluongo ni Shania. Ntie moro miluongo ni Prince Poet. Yeah, mago. Erokamano Desmond. Mana ka wang'eyo ni ji golo talanta kuonde mopogore opogore. Inyalo wacho ni talanta ni mar spoken word artist ama mar poetry ni. In gole kanye? Talanta na mar spoken word ni anyawacho ni nagole kuom nini. Nabedo inspired gi ng'atulo ni King Kaka, then gi Willie Baby. Yeah. Kaka naneno nga gitime, an bachako time school kacha, to jibe koro medo miya psych ni oya gini nya chamo. Damo mamedo time, damo medo ko medo bit mafine. Jioloro abiro mta, ayudo kantie talent show moro maendelea Kisumu Talent Search. I represent Kondele Ward mabedo number position 1. Then kogik no December nite competition moro ni GAF. Abet position 3 ya spoken word. Mano be no medo mora sana. Koka chako recording school. In kaka nyathi school ere kaka nido chances mar compete to kod jok mamoko at the same time isomo nikech wangade most of the time musicians ama artists moselose field ok giyiene kande school going students mondo odonje stage ni perform. Okay, and kanya wache ni most of the time we can't school. Samoro mayro matina temorias. Then seche moko be kwa ngato konini jama be show to ipo watakeji prepare. Kwa nga chwado freestyle, then ngene freestyle ngene met chwado molo mani serious. Yeah. Chwada freestyle tinywanda chaka donjo mamit. Sami chwado freestyle yonge sama line moro nyalo bagi milale ka ine stage kai. Inano sama line no bagi ka ine stage. Owundre kata ni line no baga to angi kaka inyako. Kuri ni wakora chako loso kodi line mara mabiro. Tembe gima kama nyalo bet ni osetimoreni to no timoreni karango to experience mane mani bet godo. Maybe samoro nyisi ni ichak wer to lines olanika ine stage. Mana ya paro gino no timre na kane wa host nini
Mr. and Miss KCA University last year. Yeah. Na asebedo introduced, but koro nakiani nego bena chako. Koro aneno ka audience te ole koro ng'ia. Koro immediately, in fact jalango mane nost. Immediately jalango introduce ane to akiani ukachak nade because no can prepared in fact. Anade de kachaka audience to lunga show. Koro ene mana chako kode. Achako gi jalango ta chako mana wacho kuome lawe morwako no. Ni bwana kwa kijana mnono round aileti form. Juu hata mimi niko flexible na hiyo ndo maana naweza kimbia kwa hii stage kushinda rao. Kama na kachaka chaka tana akasai kijimedo audience medo acha ni hapo ngene sami changwa MC maduong ka jalango. Ngene audience bomor. Kama na kama. Experience mane agodo chakre kanyo ko. Experience ana yako kanya ni nado motivations mang'eny. After kanyo then achako wet pin koro serious sketch. After kanyo before kanyo kana time ya serious. After kanyo ukachako bit kode serious. Machako koro bet ni koro andi Kenya ka piny. Machako ndike piny ma nyaka sani gi kama ntiere. Inyalo nyisowa ni poetry ni isetime kuom ndalo maromo nade? Poetry ni actually kogi 24th December koran kode 1 year. Yeah. Okay. Maybe samoro ang'o gini ma dwarore mondo ibed spoken word artist? Gina ang'o gini monego ibed odo kata gina ang'o gini ma dwarore? Mondo ibed spoken word artist, Yeah. gimo kwongo nyaka ibed ng'ama koluor. Kech spoken word ng'eni en gima deal gi reality. Kech ng'ato dhi koni niya, for example kaka sani wantie time ma corona ni. Police oktane bia to dwano maki tingeni ikia gimitimo. Kata seche moko biro ni okirwako mask to wageno nego beno arwako lakini gimingeni ya in bintie gi right ni. Yeah. Ng'ato oktane bia to maki to koni ni oya jama anateri e jela. To kine ata uniform mar police. Koro nyaka ibed ng'a nige chir mokwongo no. Ok ibed ng'a oluor. Mar ariyo nyaka ibed word joker, ng'onge tugo gi word. Nyaka ibed ng'a creative enough be. Yeah. Spoken word ok chal ka wer ma ing'eni inyata keto wer kanyo time dada volume to i-perform ni to jokwinj kata duondi. Spoken word nyaka jiwinj duondi koka jing'eni ya karitimo gima winjre. Malo kacha winjo ka iwero nwa gimoro madigi curfew. En ang'o mano motivate kata gin ng'a gini mano nyisi ni wer wend machal kamano? Mar curfew no, gino nabeta bete ot to nini, wano an Kondele kacha. Yeah. To koro time no koka curfew en sachie. Winya nyaka chui alarm kalo mano ma sapa gario no police kalo chui. Yeah. Seche koko yudi ka kukia town. Mano wech yuda go nyaka ot. Kora go ngwech agike ot. Kai ot ni. Apo makaba lines bira mag curfew resident. Acha ni yelo. Ama kausi mutachaka ma recording ni. Aneno kodonjo mamit ma fine. Anabai YouTube kama. Bang by YouTube, yudo comments, yudo likes, yudo gik machalo. Yeah, bang by YouTube, ayudo comments kadhaa, likes kadhaa, views kadhaa, comments manomedo mora sana. Yeah. Yeah. Negin motivating kusomo content. Yeah. Kitene gina motivating. Yeah. Koro nyalo wacho ni gigi spoken word poetry ni itime kuonde machanade for entertainment koso samoro ntiere jok moko ma invite. Okay, spoken word poetry. Kama kawa gimora ora timo for entertainment. Yeah. Then te jok moko be invite show. Nkech sami de show no be entertain gi. Yeah. Kech onge gimitimo for free tinde. Koro sami de show no be timo iji market be mano be timo fine sana. Koro wacho ni sani wanyalo wacho ni kama ama inyalo nyiso jok mane ni sani ni se build brand ni maromo nade gi poetry mitimo ni. Okay, brand na ase build ma fine sana kendo kanela mura. Kech so far an get t-shirts mag brand kakinya neno. Ntie colors mora, size mora, chini ndiko ni gimora midwaro. To next week I'll launch kofia. After kofia then sweatshirts. Kila kitu dhima fine. Yeah. Kopogore gi Kisumu ka bentere kamora mora mise perform outside Kisumu County ama Kisumu town. Ntie. Ase perform Eldoret. Yeah. Kakamega Got Talent ase perform kono. Mgori base perform. Yeah. To ka ipimo rigi jok mamoko ineno kambi mari chalo nade? Kapimra gi jok matimo spoken word moko. Yeah.
aone okane difference mora nikech difference mananeno en time mane pok achake time mane pod alur ni jama cha to inga lakini once ni an ba sechako timo once ni an ba donje stage cha anoni an ba tie gi audience the same way makaka ngacha be nigi audience koro kane gi moinga go koro kipimo audience ni ma within Kisumu gi man oko inyalo wacho ni chalo nadega so far audience tanudo Kisumu mang'eny nikech event moko be adhi party after party gi adhi kaka MC koro kadhi kaka MC ngeni yudo ma audience be do bet gi ma fans mang'eny koro so far Kisumu mantie gi nini ma fans mang'eny sana then Kakamega. Okay. Inyalo nyisa ni ere kaka I balance somo to kod poetry. Okay, ono gima simple. Somo ikaka time ni mafine, ni soma mafine. Then ko gimoro sawa uchika par kanyo. Mane time ajite korolga. Time ajiol no ikchaka ka pepa. Mane in fact time no aga koke ot kenda cha koko ngisa ni koko chelo sodundi koko tinyire kio in fact ga koke baf kanyo tiwacha words koro words me samago koko no aketo simbe record aga koko wakanga winjo words modo jo amit ichako ndikgi ero kamano Desmond janeno mar Lolwe TV wendo makawuono wandogodo e studio longoni Desmond MC Desmond the poet ma bende kawuono okelonwa wer mamit kod puonj mamit e twak rowere odiochieng' ma kawuono wabro dhi e break kikidhi mabor. Aro kikendo janeno mar Lolwe TV chendo en twak rowere wendo makawuono wan godo e studio en MC Desmond poet ma bende en ng'ano ma jawach ngero kata spoken word artist ma ka wadhi mbele Desmond inyalo nyisowa ni indiko gigi kendi koso ntiere ng'ama konyi ndiko gi. Okay, so far nandiko gi kenda me kandika kenda seche moko kata ka idwa nini ene ndo to ija kabana iline in the lake ka line moro biro mamit yani ka ntie moro ma release kawuono iluonge ni last word yani ginakia kana ndike anane ndo to apo makari ka chieu no kan paper i big tape buta ka kia gima timo to ka link matis ni after loko wanga no ka lines bira chaka ndika kenda kuri ndika in fact the launch ka woni dinene. Okay, kuri nyalo nyisowa ni gik mitimo ge poetry ni te en favorite line ni nyalo nyisowa ni en mane? Favorite line na okay, favorite line na en ga kodugo part koro mar nini mar justice ke koro nyalo nge konwa godo matina minyalo were matine jogo mane misani. Okay, koro part no en kama Dear Lord, I wish you can give us back Jaramogi Oginga Odinga and take back his son Raila Amolo Odinga. Juu kwa hii politics siku hizi Raila wametugeusha ka zombie, tunamfollow huku na huku, lakini all in all bado ni Kenya, tutazidi kuwa tu pamoja. Jusini zombies uyakisema hivi tutaenda tu hivi. Already 2022 elections iko karibu na tushajua nani president. Kama si Asla basi mimi sijui. Jurao naye sijui. Angoma no motivate mondo itim gi machal kamani. Mondo awach spoken word. Ngechinene. Okay, anyway, kwa ngio Kenya ka opposition en ga Raila ko chakre ne chak nyulji kata ino nyule yedo ka Raila opposition dog. To so far ngano twasepa ko sana. To bana. Gimi na wacha ni dear God bring kata Jaramogi Oginga to take his son Raila Amolo Odinga en kechnia Jaramogi nengato rone promise to timo koro ana wish ni adesani podentiere ene mane den blue first president kech era to kaneni. Okay, nyalo isoni ka kiwegi ka nyalo isoni en line mane mikao ama en line mane mikao sama iloso wende nigi en ingio idigi line mar love, is it entertaining? Okay, kandiko mar love to bandiko mar love kangio age group madhi winje kandiko mar mama like kantegi mar mama mano to korangio ni kila ngato nego beni winje then kacha kangio mar ka future ben andiko ne kila ngato like koro mar love mandiko madwari launch ka woni longe last words
macha koro so far jok mang'eny nyalo winje ma understand them fine. Gin jo 20 years kadhi mbele. Jo 18 and below gito podo dhi bago matin kech gin podi pa. Yeah. Koro kuom wachno inyalo nyiso ni target audience ni gin jok machalo nade? Target audience ga always gin under 15. Gin 15 years and above. Inyalo nyiso ni ang'o miyo? Nkech jo 15 years and above gin jok madongo mong'eyo gima timre. Ja utani kwani dacha utimone ja 14 years, ja 10 years spoken word. Odhi koni jamani wawa mang'eny ka tonge gimowacho. Yeah. Koro nyalo nyiso ni gin challenges mage ma samoro ipitia ei poetry ni mitimoni kaka rawera. Okay, challenges mantiere ni ingeni mondo mi just spoken word artist to show kiot ga. Yeah. Koro ngani nyabet ne bana inise ndiko ise record koro mondo mi show bedi tek. Koro connection mi mondo gimokwongo. Challenge number 2. Mondo mi dhi studio mi kawo time mar recording spoken word ngeni nyaka producer be spoken word giketo ga kando piny mokwongo. Yeah. Koro spoken word cha imio last chance ke ngeni spoken word to jipoko amini sana. Koro challenges mago challenges. Yeah. Koro nyalo nyiso ni kuom challenges ere kaka isetemo mondo challenges kik fail kik keli piny. Okay, challenges go asetemo ni okay, kayudo ng'ama ntie connection ma fine. Ng'ana make sure na bedo friendly kode sana. Kenda na wang'eri to friend sana. Okadaga ni kaseyudo friend. To ni achaka we ni weche ma zi. Angema ko friend. Then I make sure ni I stick to producer mabe sana. Nikakone gima spoken word den. En boy elewa. Like ana deal gi producer GRD. And Register Music, mane producer mana deal go direction. And besa elewa spoken word sana kendo support spoken word. The artist mora madogo lo spoken word warwake studio. En ang'o ma inyalo nyiso ng'ato ni mondo stick gi producer achiel gin ber mage miseneno? Okay, so far kata kwa ng'iyo kata ka poko wacho about kwa ng'iyo kata wan ka wadhi kata Tanzania kucho. Yeah. Wane oka Diamond nochako gi producer achiel. Pod en kode nyaka sani. Same to Alikiba. Yeah. Nochako gi producer achiel. Pod stick kode nyaka sani. Kibiro Kenya waka. Yeah. Wan gi nani lo nade King Kaka. Chako gi producer achiel. Pod en kode nyaka sani. Jok ma chako gi producer to bathe ka ginano gisichako to find to gilengo producer cha. Ineno kaka gin be kidok piny matin. Kore ginano kaka chako gi producer achiel na make ma fine kamano. Waneno ni gimoro amora kata tich moro amora ma ng'ato timo nyaka yud ka rach ne ntiere to ber ne ntiere. Koro kwacha kinyalo nyiso ni ber mage ma iseneno kaka ng'atno matimo poetry. Okay, kwacha ko gi ber ne ni poetry ngeni sama ng'ato organize event to oluongi ka just spoken word artist ngeni mano gima fine kech idhi bedo unique kacha. Ji mang'eny dhi bedo kacha ka jo comedy dhi do kata ka ji 2011 kidhi singing idhi do ka ji be ng'eny kanyo, but kibire spoken word inyalo dika koro inemi float ma kanyo kendi ne main kendi. Koro mano bi ngeni unique. Some MC introduce cha wacha no introduce ngama unique kanyo kende. Ko yeni ka attention mar ji be. Kwa bile barne be rachne nga gimoro achiel. Rachne ni kainte politic stage fright cha you don't just stage. Then ngeni spoken word to dwaro ngama ni real. Koro rachne ni inyalo the stage to politic stage fright. Koro kichako wuoyo to koro kar mondo wach ma ng'ato winjo fine ko ichako wacho gik moko piyo mondo time ro miwuoge stage. Onego beni kaka time ni ma fine. Ichako wacho weche go mamit. Chaka wacho weche go mamit ma to winjo fine kama beteno kabisa. Koro mana kwa dika gimo watie kod Desmond inyalo nyisowa chiedh nade ma samoro youth sama rowere ma samoro dwaro bedo artist ama madwa bedo poets kali e pinywa mar Kenya kata Kisumu kuonde misewuotho mineno. Okay, gima nyakono upcoming spoken word artist and gimoro achiel. Kin spoken word artist kike the perform spoken word wadu or else ke perform spoken word wadu to kiteko kiwache ni written by blah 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 blah. Yeah.
iwacho nyinge kikiwach ni mari nikech ngeni mani nyagori noma. Kata mana ngoma for example, kata ngoma ngato tani kauti dhi chako perform. Don't take a man nyako yenbe iwache nyinge chal gi spoken word. Koro spoken word inodwa try me. Okay, give me chung ka wono toche ni an spoken word artist. Azi manze. Manyagori noma. Inodwa ni ichung michak jielewa mo fine. Mi make sure ni sauti ni cha nyawuok mo fine. Ok ni chung wacha ni an spoken word artist. Chako wuothe mtaki wacha ni mimi nimeamka kesho nikapata wingi. Azi. Manigori noma. Koro inyalo nyiso ni ere kaka samoro midhusi corona oserocho tich mar poetry. Corona. Corona to affect kila ng'ato kama nyatabra. Corona affect kila kitu. And nyaka ma events manonego bed, idogo skills nonego bed gi event. To so far ni wana unspoken word artist manoluongo. Corona no wango ya matek sana. But gima wenwa ni pod nitire events mokogi. Events mokogo be pod wachamo kaka MC koro kane. Okay. Yeah. Desmond, koro wadhi kimo watieko, dakwa ini mondi ngi kamera kacha. Inyalo miyo youth moro encouragement, word of encouragement kata piece of advice. Ngano ma samoro dwa join spoken word artist ama madwa donje poetry, kaka jawach ngero kata spoken word artist. En wach mane minyalo nyise mogik kapok waloro show. Okay, wach manya kono ngano en gimoro achiel. En kidwa timo spoken word. Kacha kanini. Kise ng'eyo ng'awo inspire ino. Beda pin then ichako watch kaka ngano timo gigo, kako timo gigo. Then I follow gigo mos. Kamano kawana keyboard yudo line. Erokamano Desmond, janeno mar Lolwe TV, aneno ka koro sama yo wangwa, kendo mano gi wach ma Desmond wendo mane wan godo e studio wachono ema kelo e giko mar twak rowere odiochieng' ma kawuono, ka bende en ng'atno ma wacho ngero ama spoken word artist ma e boma kama Kisumu. Mane wakelo e giko mar chenro ma kawuono, asabedo jata chenro mar Pauline Oyudo, oriti uru masano.